Goala kama bad migao mar piny owacho ma ochung'ne manyo chiro ne rech osingo ne jolupo e aluora mar Nam Lolwe ni gidhi neno ni gibedo kod chiro makare mar rech. Jojuma nigi lerno kowuok e kaunti ma Migori. Onge mar chiro malong'o en achiel kuom midhierogo ma jolupo e kaunti ni ma Migori koro osebedo kakaloe. Kata kamano, geno ma yudo chiro malong'o koro osebiro bang' duolno ma ochune keto chiro makare mare mabende ong'ere kod dho ngere kaka Kenya Fish Marketing Authority ne otimo limbe dho wadhno Masori kendo bedo kod twak kod jolupo. Ni wadwa ni wakwayo joluowa kata jowa matimo fishermen mane dho namwa mondo watim ang'o, wabede urwe cooperative mag jonam mondo rech mwagolo ka obed rech manigi value. Kae ndiye mwadhi kawe mbuta wate, kae mwadhi kawe ngek wate. Sani koro kwadwar paro moro ni ngege wakao to wauso gik moko te iye. Wauso ngege gi mondo, wauso buta gi mondo, ka ok watimo negi value addition. Jokanyo mag duol ni ka otelnegi kod jakom margi Ochieng' Mbeu mane otimo limbe e bandano Masori e dho wadhno Masori mabende oger kod omenda maromo milion 140 ne owanegi tieng' ng'we mar keto chiro makare mar rech mawuok e dho wedhe kaunti ma Migori kod kauntis mamoko e aluora ma Nam Lolwe. Kik wausa rech whole, waus rech mabende wanyalo oro filet, wanyalo timo gimoro mondo be wagolo wauso kaka wadwaro, package wa kata pien rech en mana pesa. Jokanyo mag duol ne osingo ni gidhi neno ni rech mawuok e piny Kenya oyudo chiro makare pacho kae kaachiel kod oko mare mondo jolupo obed kod nweng'o maber. Busia ema nyo weche riche moloyo nikech jo Waganda notamowa tero rech Busia, to mano wasetie kanyakla gi sirikal mar Uganda to gi sirikal mar Kenya mwasewinjore koro gik moko nyue. Bende komachielo ne gikwayo jolupo ni koro lu chikego mag lupo ma oting'o manero mag tiyo kod kilogo mopwodhi. Watemo wacho kendo riwore gi the BMUs ni gitema tek kuonde momigie powers kaka chairman and their committees mondo wagol nede maricho mane nam. Kaka luwa mowinjore timore e ka rech biro biro donje facilities gi. Limbe margi obiro e sechego mabende koro banda ni moger kod omenda maromo milion 140 nyaka sani koro pok ochako tich nikech onge mar stima. Wasewuoyo nyaka gi jo Kenya Power ma warito garita mondo gibi mondo gitim ang'o mondo gikel stima ka mondo factory ni ochak tich. Banda ni mabende koro biro ng'i kod kwethni en mano mane oyaw dwe mar 8 mar higani. Kata kamano nyaka sani koro pok ochako tiyo. Kageno ma jolupo en ni mondo koro piny owacho dhi kawo okang' makare mane koro banda ni koro chako tich. George Juma, Ramogi TV, Migori.